Kamara ma intiere ine wang sana weche manyien mago imore chenro mag ikruok ne hingo karadhialo igni 20 madon bucho diem dhi nyime e bomano ma Mombasa kadhano magala moro ochopo kuro mar mondo gibed joneno e nyasi mokwongo mibiro tim kara nyasi maduong' mar ODM ma onge Raila Odinga mabende ne enogae maduon bura makamano nyakora mogi bende weche mopogore gotenore koda kaka mbalariany mapacho kae kao jo tijegi pode kelo wach mar dhoudi mabende kata yiera kachiel koda kwede kathoth mbalariany mag sirikal ndiko oganda madhora chiel mohewa tamalo 33.3 kalore koda chik mar NCIC madwaro ni mondo oganda achiel kana mawuok e dhot achiel kikal kwan machalo kamano. Bende jatend piny William Ruto pontiere limbe mare mar gwenge mag Ukambani kama bende podomedo sero mbulu kowuok e gwenge makamago. Nyakoro mogi wago wangwa e moko mweche maomiyo pek. Wadwa nyiso Kenya nzima ni ODM pod en ODM kata baba onge kata baba nitie. Jatelo mora mawuoyo gimomondo wach mokwongo na chiel mar oganda. Jokanyo kod johera mag ODM ochopo e boma ma Mombasa motelo ne romo magala moro chieng' ngeso mar dhialo higni 20 mar duond buch ODM e pacho ka. Administrative action has been taken against the chief because he's not directly linked to the murder. He is just suspended. Jalup Ruoth Manyalenda Emston Gumbo ochungi e tich kalore gi nek rowere ariyo e gweng' ma Opondo sub-county ma Kasipul. The ministry and SHA to reconsider that position because they say that it is in the law, and I believe that law was not made, man was not made for the law. It is a law that was made for man, and therefore they have to change that because it is completely not working. Governors Doroni olok chik mondo kuonde thieth mag dispensaries omi thuolo mar miyo thieth mine mayache kendo madwa konyore. Nyakromogi tudri kodwa namba mar ote machuok na riadek auchiel nono kao kamano bende yudwa e mbui mag oganda mopogore achiel kachiel wantiere mbui mar Facebook, mbui mar YouTube, yudwa e mbui mar X, mbui mar Instagram kachiel koda mbui mar TikTok. Nyinga Simfrozo Kinda jaloko marwa en Liz Otieno. Kawachako en oganda makwar osemole kaunti ma Mombasa e ikruok na nyasi machakore kiny tich abich mar yango higni 20 nyaka duond buch ODM chakre pacho ka. Ma en thuolo mokwongo mar magala moro makelo kanyakla jokanye duond buch ODM dwa timore maonge mosendo migosi Raila Odinga mane en jatend duond burano. To ka jafo marwa ma Mombasa Joja okoleronwa geno margi en iro mondo dhi medo riwo wi oganda jo Kenya kendo tego duond burano. En alap mama mangina waterfront e county ma Mombasa kuma ichan bagi e nyasi magala moro mar yango higni 20 nyaka ne duond buch ODM chakre e pachoka. Kai, Gavana ma Mombasa Abdulswamad Sharif Nasir ma en jalup jatend duond burano ne oyuoro mar rango kakitayo chenro mag duso pauno motelo ne nyasi chieng' ngeso. To kato bedo ni ikruok mar duso pauno ne pod dhi nyime, oganda makwar mawuok e counties mopogore e pachoka ne osemolo mar yore nyasi no madwa timore thuolo mokwongo maonge mane en jatend duond burano mosenindo migosi Raila Odinga. En kuyo ne wan nikech jatendwa manochako chama mar party wa mar ODM osenindo kendo wewa at a very wrong time. Ne wageno ni mondo obede mondo one kaka wa celebrate ODM at 20. Wadwa nyiso Kenya nzima ni ODM pod en ODM kata baba onge kata baba nitie. Kendo wadwa medo jiwo tego, wadwa medo tego chama wa mar ODM e kiwango mamalo. Koro gima baba weyo kano wacho kapod ongima ema nyithinde duto modong' e luwo. Ka ok iluwo to nyathi mok ratiro. Kae ne gikoni geno margi en ni jotelo dhi twak e weche madhiri wi oganda jo Kenya duto kendo medo tego duond burano to chutho e yor lombo gendni mamoko mondo mi odonji e duond burano. Wan kaka mine ma jo ODM wa expect mondo wane gigo mabeyo mosechanwa. To wan gi yie kendo wan gi chirainya ni gik mwadhi winjo ka gin gigo madhi tero wa mbele. Mana kaka jakom marwa mosenindo baba Raila Odinga noweyo chenro maber. Achiel mar oganda ma jatelo mora mawuoyo gimomondo wach mokwongo na achiel mar oganda. Namba 2 waneno kaka yiero osetimore ma Tanzania
wang'eni kiny yiero machiegni dhi timore Uganda, gik matimore kuondego kwadwar. Gima duong' ma wadwaro en kwe e dalawa ma Kenya ka. Gima chunya geno kaka joma tindo en ne jok madongo madwa wuoyo kaka wuono plus wan joma tindo mobiro kamiyudo thuolo madwa wuoyo on behalf joma modong. Ikruok mane ma wan go mar gero party mar mondo mi 20 obed with other 20s. Kaka wadhi bedo ywaruok labda ng'ani dwaro ma ere kaka leaders wa which mechanism ginyadhi tiyogo maber mondo giket party, the youth owinji, women league owinji, and even the veterans at large. Moko kuom rowere mane osechopo ne okoni romono bende dhi bedo ranyisi mar kit telo maduond buch ODM sani ni godo magikoni kaber to nego bed mano ma inyal som gi rowere makoni oseikore ne telo mapacho ka. Wan mating cham wani malo mondo wame cham wani ngufu. Wawuog oko. Wanyalo bedo mang'eny kaka jochama to kwawuok oko kaka jochama mwaketo jimoro jindionde kaka jogo kura to bedo romo kama ne kayiem nono. Kasto wakwayo jowabe motelo ne cham. Wawuog gi dhok achiel. Gima gikelo confusion ne joma tindo. Wan joma tindo wang'eny wawinjo gima joma dongo wacho. Ng'ama duong' moro wacho ma ng'ama duong' moro wacho ma confusion bede. Mae romwa mokwongo nyaka kade jakom to e pinyni. Omiyo sama waromo wago mbaka kaka oganda. Jok moyiere wore kodwa wan wabro riworego. Jomodagi ok wabi omo. Chama wa mar ODM ni noting'o nyaka dhoudi mamoko. Kik wachak larore kaka oganda Luo mondo dhoudi mamoko wewa mondo dhi koma chielo. To jotendwa man malo kanyo bendo riwre to wach dhok achiel mondo wabed gi moro achiel. Mago mana moko kuom jogo masane oseyuoro e lapni Mama Mangina Waterfront ka giikore ne nyasi mar ODM machano chakore ayanga odiochieng' makiny. Wagoyo tach kaendi kendo pod obro medo nyiso janeno marwa mar Ramogi TV kaka weche medo tuch kowuok e kaunti ni ma Mombasa. Ne Ramogi TV, nyinga en George Aoko. Erokamano nya George Aoko. Wadhi nyime nyaka kaunti ma Homa Bay kama obila e kaunti no oyango chunge tich jalup ruoth Manyalenda sub location Hemston Gumbo kaluwore gi nek mar rowere ariyo mane otimore gwenge ma Opondo e kar chungo bura ma Kasipul. Mae notimore kinde mar rakruok ne obede kind johera mag Boyd Were mar ODM gi Philip Aroko ma ok ochungi duond bura moro amora. Alia Beach nigi mathoth. Juma mokalo tulo mar siasa ne omuoche gweng' ma Opondo e kind johera mag Boyd Were malaro kom mar bura ma Kasipul gi duond bura mar ODM ka achiel gi Philip Aroko ma ok ochung kod duond bura moro amora. Tulo mane okelo nek mag rowere ariyo e kindeno. Kaluwore gi nek makamano ma obila wacho ni ne otimore e dala jalup ruoth Manyalenda sub location Hemston Gumbo ka komanda mar obila e kaunti ma Homa Bay Lawrence Koilem oyango ni jalup ruoth no ne osechunge tich kendo gidhi nyime gi timo nonro matut ma ka oyude kod ketho wi nek mag rowere ariyo go eko tibiro luok kod dwaro mar chik. Currently, because he's not directly linked to the murder, he is just suspended from duty as investigation is going on. If he is negatively mentioned regarding the murder, then we will take action. But currently, administrative action has been taken against him. Nyaka ne nek mag rowere go timre, obila osebedo kalonda chachije mitudo konek makochono ka odiochieng' manyoro mutini ne obedo dala jaod bura machon ma Kasipul mosenindo Ngondo Were kama obila mag okwach kich ne odhiye mar mako achije mane gikoni ne oponde dalano. Koilem wacho ni achije abich mane gidhi mako ne oponde dala jaod bura machonono kendo bang' makogi to rowere mathoth ne odonjo kendo monjo obila gino mane okelo nyirruok mag obila mag okwach kich adek ka achije go to ne oringo lal kendo obila dhi nyime koluwo ndachgi. It did happen in the homestead of ODM aspirant, that is Boyd Were. That is where they were. The incident of the arrest, attempting to arrest the suspects, happened yesterday. SAS encountered very harsh resistance from young men who are armed with crude weapons, and in the process some of our officers were injured. Magitimore ka jachung' mar ODM Boyd Were to kwedo apedhe mobila ne otime dalagi ka okoni onge achije mane obuto dalagi kaka obila wachono. Boyd wacho ni obila ne onego luw chik kendo ne onge tiende mar monjo dalagi mar buogo familia margi. Around 10 police officers barged into our home without any notice, fired gunshots carelessly, without taking into consideration that there were kids in the compound. The residents of Kasipul also here waiting for me to attend to them. Earlier on, we had a meeting
at Kosele with the IBC officials, candidates, and the security people, including the DCIO. He was also present, Mr. Daniel Muhuhi. After the meeting, before the meeting concluded, now he excused himself before the meeting concluded. So now, after the meeting, while I was heading home, when reaching the gate, I had a lot of gunshots. I saw police officers running left and right, armed. They are carrying pistols already on their hands. The DCI, they have the resources, they have the machinery. If they were unsure of the person they wanted, if he was in our compound, it was simple. They would just inform us, give us a notice. No. We will allow them to search. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Duol makedo gi mibadhi e pacho kamano EACC ogolo samath ne jatend boma ma Kisumu Michael Abala Wanga mondo chopi apisgi kitudo gi ketho mopogore opogore. E ketho mokwongo, Abala itudo gi tiyo gi obok mabandia mondo ondike tich kaka meneja mar boma ma Kisumu. Kamano bende EACC wacho ni Abala kaka meneja mar boma ma Kisumu notiyo gi oboke mabandia mag wuoth kod chudo mabalang' ne miyo moro ma ok jatij boma ma Kisumu. Wachore ni miyo nokowe e limbe mar tich e boma ma Lagos, piny Nigeria, kochakore tarik 8 nyaka 12 dwe mar 7 higa mokalo. Miyo ne owuondore ni en jatij kaunti ma Kisumu ka omenda mag kaunti notiyo e wuodhno. Kuom mago odonjne gi ketho 4: loso obok mabandia, yako mwandu sirikal, chiwo neno ma miriambo e wi obokge kod chiwo obok mabandia tok chike mag NEC. Kuom magi idwaro mondo chop mapiyo piyo kaka dwarore e apisi maduong' mar EACC mano Integrity Center Buore, Nairobi. Kawadhi nyime en riwruok mar governors dwaro mondo mi migawo mar thieth olok chike mag okumba mar thieth mar SHA mondo mi ute thieth mag level 2 kata dispensaries thuolo mar chiwo thieth ne mine mapek e kinde ma gikonyore. Mane giyango e kinde romo manokelo kanyakla jokanyo mag sekta mar thieth e nyasi mar keto ayanga chenro mar chako tiyo kanyakla kaka counties maduto e pacho ka e dwoko piny kwan mine mar kod nyithindo ma wito ngimagi e kinde nyuol. Kaluwore gi ripot mochiwe nyasi no higani kende, mine 1,000 osewito ngimagi kanyuol, ka nyithindo 20,000 to osewito ngimagi kinyuolo. Judith Omondi ni kod ler. E higa achiel mar SHA e pacho ka, bang' dara yanga koa e okumba mar thieth machon mar NHIF, paro ma opogore osebedo ka wuok e wi lokruoge ma owinjo ketie okumbani. Kawuono riwruok mar governors owuoyo e dol achiel mar dwaro mondo mi tim lokruok kendo migi thuolo mar chiwo thieth ne mine mayach kendo manyalo bedo kod dwaro mar konyore e ute thieth mag level 2 kata dispensary kaka ne oriko e ni okumba mar thieth machon mar NHIF. Eliminating the dispensaries as one of the centers that we can allow our mothers to give birth and be paid by SHA. Seriously need, as Governor Khalida said, for the ministry and SHA to reconsider that position, because they say that it is in the law, and I believe that law was not made, man was not made for the law. It is a law that was made for man, and therefore they have to change that because it is completely not working, and that is why those healthy indicators are coming down. E chike mag SHA, level 2 oket kaka kar thieth ma ji limo to dok pacho, kendo ko winjo bed kod otanda mag nindo. Kata kamano, governors koni e gwenge, magi e ute thieth machiegni gi ji, kendo nikech chike mag SHA, thoth mine koro nyuol pacho, okang' ma Kenya ne osegoyo higni 5 ma okalo. For us in Mandera, a dispensary is a very important facility for us. Dispensary, the border of Ethiopia in Mandera North or in Mandera West is run in Nairobi Hospital of Mandera. The issue of SHA should not be politicized. You can fake any other disease, but I don't see anyone faking pregnancy. Because pregnancy has a product that are visible, which is a baby and a happy mother.
Kopogore kod weche mag ute thieth, bende jokanyo mag riwruogni koni nitie aput mar mine ma okumba mar thieth mar SHA oseweyo chien kendo hinyore e kinde mag nyuol, magi gin nyiri mapok ochopo higni 18, kata kamano bedo mayach kaachiel gi mago maonge kod opande. Magi joma Governors koni owinjo many kaka nyalo yudo thieth e yo mayot ka okalo e okumba mar thieth mar SHA ma ok oridnegi chike. Transition from the Linda Mama program to a more complex SHA system has restricted access to maternal health care services. Further, a significant number of primary health care facilities are yet to receive their PHC funds. Why have the indicators gone down? Why are less people delivering in the hospital? Why are we seeing more maternal mortality and yet the money is increasing? You have left out the indigents, the under 18s, the guys who don't have ID cards. They're now scared because they go to the hospital, they'll be locked. It's all over in the newspaper. It's not rocket science. E report ma oketa yanga e romoni, higani kende ma oheo mine 1,000 osewito ngimagi e pachoka, ka nyithindo ma inyuolo ma oheo 20,000 bende osewito ngimagi. Ka report mar migao mar thieth, to yango ni higa ka higa, piny Kenya wito mahawa 600 mar mine, kod nyithindo mahawa 34 e nyuol. Judith Omondi, Ramogi TV. Mbalariany duto e imbo mar piny Kenya oserem luwo chike matayo ndiko dhoudi mopogore opogore, kama na mbalariany 11 kende pacho kae makoro ni kod kikruok makare mar oganda mawuok e dhoudi mopogore. Ma en kalore kod lipot mogol kod duol mochung' ne kelo kwe kod riwo wi oganda e pacho kamano NCIC ma wacho ni mbalariany duto mag sirikal pok ochopo kare chiwo thuolo moromo ne joma nigi ng'ol kaka chik dwaro. Thoth mbalariany mag sirikal koriseyo kuom rem chopo kare kwan mar kik oganda mawuok e dhoudi mopogore opogore. Lipot mar NCIC lero ni mana mbalariany 11 kende mag sirikal mochopo kare dwaro mar chik mar NCIC mar 7 kare mar 2 malero ni oganda mawuok e dhot achiel ok onego kaw thuolo mohewo 33.3 kaka jotich e mbalariany mag sirikal. Mbalariany duto mantiere imbo mar Kenya orem chopo kare dwaro makamano kamoting'o Maseno mani kod jotije 1,056. E kwanno joluo gin 664 ma en 62.8. Iluwogi machiegni kod jowaluya ma gin 218 e 20. Mbalariany marongo bende ni kod kwan mamalo mar joluo ma gin 297 mana 72.6. Tomboya bende taya makamano menyo ka kuom jotije 94 58 ma en 61.7 gin joluo kiluwe mabor kod oganda jowaluya ma gin 12 e 12. Mbalariany ma Kisii kod Moi bende ndiko kwan mamalo mar jodhok achiel ataro mar chik. Kisii ndiko jo Kisii 379 66.7. Kaito jolang'o 55 ma en 9. Mbalariany ma Moi ni kod jolang'o 1461 ma en 62.9. Kaito jowaluya 286 ma en 12. Jotich duto mbalariany no gin 2,324. NCIC kata kamano puoyo mbalariany 11 motimo maber kik oganda mawuok e dhoudi mopogore e thuolo mag tije. Mbalariany ma Embu otelo listino ka kuom jotije 424 jo-Kikuyu gin 98 mochung' ne 23.1. Multimedia University luwe kod jotije 386 kaka bila motelo gido kuche ma gin 92 e 23.8. Egerton ni kod jotije 1,305 okuche gin 333 e 25. Mbalariany ma Nairobi bende ni kama ber ka kuom jotije 4,000 gi wiye okuche gin 979 mana 28.6 e kin mamoko. NCIC lero ni moko kuom midhiero mamono mbalariany chopo dwaro makamano en kalore ni moko kuomgi nitiere chuny pinje ma dhok achiel thothie. Jotije moko bende ringo dhi pacho ka gichiegni rutaya ka moko kuom kuonde tiegruok gi noyudo jotije mane nitiere thuolo ma gin nie colleges kendo dhi kodgi nyime. 8 dominant groups, communities actually have close to 90% of all the jobs in our circles. Now, let me ask you something. Is that really fair? In the spirit of our law, you are somebody who comes from marginalized communities. You've really struggled to come this far, and then you try to get a job, and this is the reality that we have. 8 communities control close to 90% of
jobs here and 90% of $1 trillion Kenya shillings itasangapi? NCIC ochiwo paro mondo chuga put makende mabiro keto maino neno kabila duto e pacho ka yudo thuolo matiyo e mbalariany mag serikal gi kembe mamoko. Kamano bende opira oduoko korka komison mochung'ne rango kit chwech kod thuolo mag joma ng'aw mondo ne ni joma nigi ng'olo 105 mag thuolo mag tije kaka chik dwaro. Wadhi nyime kama riwruog jodolo mar kanisa jokopere onyiso chal marach mar piny Kenya ahinya to yore mag somo kod thieth kage wacho ni thoth jo Kenya inyore kalora gi ywaruok e chudo mar okuma mar SHA ka bende giwacho ni onge ler malong'o ewi kaka tayo somo mar CBE. Jodolo go bende oseyo chike moko ma giwacho ni thiro ratiro mar oganda jo Kenya. Ma en report mar Lydia Okeyo. En twak mane gibedo godo gi jofwambo e bure Nairobi. Twak mane itaw gi jodolo e riwruog jodolo mar jokopere mong'ere kaka the Kenya Conference of Catholic Bishops. Kenya continues to mourn the passing on of the late Right Honorable Raila Amolo Odinga, a gallant son of the soil and a statesman whose life embodied the struggle for democracy. In moments when he could have chosen division, Raila chose reconciliation. He forgave, embraced dialogue, and consistently fought for the peace and stability of Kenya. Jodolo go puoyo kenge ma sirikal osekawo mar neno ni kuyo bede thoth gwenge ma pacho ka kata kamano igolo ywak margi kaluwore gi sectors moko ma giwacho nitiere kod midhiere pacho ka kendo hinyo oganda jo Kenya. We thank God for the relative peace we have enjoyed this year in spite of the prevalent political tensions. Giwacho ni sirikal osebedo ka oloko ng'eye ne midhiero mane e sekta mar thieth kod somo. Giwacho ni digni osebedo e sekta mar somo kaluwore ni ler malong'o pok ochiw ewi kaka winjore ta sekta no. Gidwaro ni piny owacho ndik jopuonj moromo e skunde kendo keto omenda moromo tawo chenro mag somo. We note gladly that there is an ongoing process by the Teachers Service Commission to recruit 24,000 teachers. It is our earnest hope that this exercise will at the end of the day have a meaningful impact. Through their heads are expected to manage the ordinary running of the schools with capitation delays. No extra fees should from parents, and threats that no student should be sent away from school for lack of school fees. Giwago chal marach mar sekta mar thieth kaluwore gi nunni e chulo omenda mar SHA gino maketo ngima oganda jo Kenya kamarach kendo osemiyo thoth jo Kenya obedo gi gope modhuro osiptende ka osiptende bende onge nyalo mar chulo jotijege. Many people have received treatment under the new SHA coverage in many hospitals, for which we are so grateful. However, the medical scheme cannot survive if the health providers, that is hospitals, are not timely and sufficiently paid for the service they provide to the patients. Giseo piny owacho kuom kadho chike moko magayo yore tiyo gi mbui gino magiwacho ni thiro ratiro mar oganda ka bende gikwayo jo Kenya mondo ti gi mbui e yo mowinjore. Bende gikwayo rawere mondo mi owuog oko ondikre kaka jogo ombulu mondo mi giyud thuolo mar yiero jotelo mabiro tawogi e kinde mabiro. We raise serious concerns about the way the law on the Computer Misuse and Cyber Crimes Amendment Act. We strongly recommend a necessary review so that the Computer Misuse and Cyber Crimes Amendment Act can be abused to silence government critics, to abuse the rights to privacy, or even to manipulate the electoral process. Jodolo go dwaro mondo mi sirikal omany yore makedo kod mibadhi e pacho kae to ok wach awacha ma iwacho e rombe mag siasa. Lydia Okeyo, Rugby TV, Nairobi.
Jotelo mawuok e gwenge mag Ukambani osingo matiyo kanyakla kod jatend piny William Ruto e chwalo dongruok ne jopiny. Jatend piny madhi nyime kod lime mare ma ndalo ang'wen e gwenge mag Ukambani orwako onyiso oganda jo Wakamba mondo othegre gi siasa mar bete kweth makwedo sirikal kinde ka kinde. Ruto oseyo kweth mobalo kod sirikal kuom kwedo chenro moro amora ma sirikal ochako. Chris Oyuno nigi mathoth. Jotelo go mane otelne kod gavana ma Kitui Dr. Julius Malombe wacho ni oganda jo Wakamba bende nyaka pon olemo ma jomoko pono kowuok e sirikal matiyo. Sasa ni wakati wa maendeleo. Unasikia? Wakati wa kazi. Wakati wa siasa utakuja, na siasa wakati wake ikifika zitapigwa. Ni nyinyi mtaamua. Na mtaangalia watu na mtawapatia marks na mtasema huyu amefanya, huyu atafanya, kuambatana na vile tunamuona, na kwa hivyo ni nyinyi mtaamua. Kwa wakati huu maendeleo, kazi tuendelee naye. Na wakati huu Rais William Ruto ndiye yuko kwa kiti. Siwa mtu anasema gavana anafanya hivyo. Tuko hapa kwa sababu ya kushikana tufanye kazi. Na hii Kitui ilichelewa kwa mambo yote ya maendeleo. Ni kweli ama si kweli? Tunaelewana jamii? Sasa ndio mimi nimekuja hapa kuwatangazia ya kwamba mambo ya kungojea, mambo ya kubaki nyuma, mambo ya kukaa kwa upinzani imefika mwisho. Ama namna gani jameni? Ama nyinyi mnataka kuendelea kubaki nyuma? Mnataka kuendelea kukaa kwa upinzani? Sasa munisikize vizuri. Josiasa muteno rekod ogai marwa epaka Lonzo Musyoka usebedukasa ya jatend piny William Ruto kumloko toke ne gwenge mag Ukambani eseche mochiwo chenro mag dongruok ne gwenge mamoko. Kata kamano, jotelo mane oteno jatend piny William Ruto e limbe mare ma kawuono e kaunti ma Kitui okawo chung' mopogore ka gipuoyo chenro mag dongruok ma giseyudo e bwo telo mare. 1963 ile maendeleo inaendelea saa hii Kitui County. Hawa wananchi hawajaiona tangu tupate uhuru. Kwa hivyo umetuangalia sisi kama marafiki na tumesema asante sana. Kuna wale ambao tuko hapa tukiongozwa na Mheshimiwa William Ruto. Hii ni timu ya kuweka stima. Hii ni timu ya kuweka barabara lami. Hii ni timu ya kuleta title deed. Hii ni timu ya maendeleo. Hii ni timu ya kuleta soko. Hapa Mwingi North, wakati ulichukua serikali yako, ingawa tukukupea kura nyingi sana, lakini ulitambua na ukapea watu kazi hapa. Tuko na watu wako kwa serikali kwa parastatos 4 kutoka Mwingi. Korka kore, Ruto osoko wang' kweth mobalo kod sirikal kuom thuo jopiny kod sirikal mare kaachiel gi nyayo siasa mag sigu. Hiyo ndio siasa yao inaishia hapo. Inaanza kwa ukabila, inaenda kwa matusi, inafikia kwa kupingana. Sasa leo wanapinga housing, wanapinga soko, wanapinga model ya elimu, wanapinga SHA, wanapinga kila kitu. E limbe mare ma kawuono, Ruto opogo bok mag lope maromo 15,000 ne jodak ma Kitui chako chenro mag kongo apeni kod gero ute manyasani. Chris Oyuno, Ramogi TV. Erokamano nya Chris Oyuno mano bende report matero wa yueyo chenro en maro imore aneno ka oto molo Facebook kanyo. Kati Sotino watching tuned from Bondo, Kanyamranje, Ler, Mosnama mana Hilda, Yada, kod baba na Charles Ojonyo, Kenya, Wamore. Erokamano sini okal Ramogi ma okal senior, Kawuok Rongo, Kitere, Dala Ramogi Ler, Adua, Mosna Edi Fidel Taisir, Brayo kod Orogo, Kawuok Kanyawanga, Victor Alex wachoni mar Migigo Kisumu, weche manyien dojo na maler kan ot kawuono. Sydney Owino wachoni weche manyien ler, aneni kanu Gunja Technical, an kagi Fedino Mondi, Mosna osiepa miluongo ni Lawrence Oluchinga, mano wuod Busia, Simfros Mosna baba na mama na gi nyithindwa duto, akwayo maber ne nyamera Sandra kodhi mbele gi penj. Aneno kanyo ka Britton Isaac wachoni wantiere live weche ler nyakora mogi waringo wadhi eduka matin kidhi mabor pod waduogi weche mamoko. Chenro en maro imore.
Jarikni jamuod nyoyo gi goyo. Matiende ni dhi matek maok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. En jangolo kendo jawer manokelo mor kod puonj mathoth e kit wende mane giwero mag benga e bwo band mar Mazadijo. Achiel kuom wa band ka onge manokendo nyagim. Ni MTC mar Homa Bay noketo iluongo no Teo. Ne iketo special Teo margi magi pingo go wendno. E gwenge mag Seme Kobita, wagoyo mbaka kod Nyango Taf. Ani koro chopo ni nyaka wadogi e pacho. Walosi dala kaka yawa bendo seloso. Kendo miyo wasigande mar thum mamit to lit. Sama nago thum Kisumu, to nanwang'o tuo mar stroke. Stroke nogoya kan Kisumu town. Yamu yan gi ludhani. Ng'e jothumbewa, kik bai tich abich ni kochakore okinyi saa 2 to wanwoye ngeso saa 5 onyango e Ramogi TV gi Solomon Atito Kafaya. Teke na we go border. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Wear helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Machiegni kendo migawo mar thieth e kaunti ma Migori ka otenore kod migepe mamoko kod osiptende mag ji giwegi ochako chenro mar chwalo thieth e kor gwenge e chenro mideno ni medical camps ma itimo e osiptende mag dispensaries e gwenge bago kaka yono mar kedo kod tuoche megamo kod ma ok gam ma osebedo ka medore e kaunti no. Gilero ni okang' makama biro kelo yot ne oganda mondo oyud thieth machiegni kodgi maloyo lawo thieth kuonde maboyo. Jojo mani kod mathoth. Kwan jogo ma tuochego mok gam mong'ere kod dho ngere kaka non-communicable diseases kaka tuono mar kansa, adundo mag matek kod moko kaachiel kod tuoche mane osejwang' ka iparo ne giserumo mong'ere kaka neglected tropical diseases kaka tuo mar kachocho osebedo ka koro medore e kaunti ma Migori. Medruok mag tuochegi osetudi kod rem mar oganda e chopo osiptende sama chon mar manyo thieth kod midhiero mamoko. Duong' ahinya en ni nitie jotuo ma samoro kaluwore gi bor mar piny inyalo ore mondo dhi e referral point kama idwano dhiye to ok onyal dhi. Namba achiel nikech ng'enygi thoro ywago pesa transport. Ma omiyo ten kaunti ma Migori ka okalo kuom migawono mar thieth ka otende kod stendego mag ji giwegi koro wuok oko mar chwalo thieth machiegni kod oganda. Chenro ni mar thieth ma ichunono kod jolony itimo kuonde thieth mag dispensaries mag piny owacho e kaunti mangima. Kanwa donjo by saa 2:30 ji mang'eny nosechako donjo ka kendo up to now ji mang'eny oseyudo services modhi nyaka kama segikene asebook around 5 people for morning otimnegi cataract surgery. Abiro kaka jatuo ne an kod tuo mar pressure nadwa nang'e ni to pressure na ne ibo nyalo dhi kare kendo ayudo kan thuolo nikech kata yedho miya mondo mi akonyra godo. Nimekuja kuhudumiwa magonjwa yote hapa hospitalini. Tumeona tumepelekwa vizuri na tumetibiwa vizuri. Oganda yudo thuolo mar pimo tuoche ma oting'o mago mag kansa, mago mag adundo mag matek, mago mag wang' kod moko e kinde chenroni ma itimo kod jolony e wechego mag thieth. Cardiovascular diseases are among the high cost of mortality. But most of the cardiovascular diseases don't come with so many obvious symptoms.
So it's very important, like in this activity, that we go to the community so that we screen people with cardiovascular diseases. Thieth ma otende kod weche go mag nyodo bende chiwo ne oganda e kinde chenro ne. So to start with pregnant mothers, we are offering free laboratory services for ANC profiling. We are offering free ultrasound services, and also we are offering free all other antenatal care services. Peter Mware ma en apisa matayo chenro ni mar thieth e kaunti ma Migori wacho ni lek mar piny owacho ma kaunti ma Migori en geng'o tuoche gi mok gam mago mane osejwang' kaachiel kod tuoche ma igamo. What actually informed this type of services, we actually wanted to increase access to specialized services. We wanted to put an end to issues such as hernias, such as hypertensive heart diseases. Omware wacho ni kaunti ma Migori keto maino mar neno ni oganda duto oyudo thieth maber e kuonde ma gintiere ka gitiyo kod kumano mar thieth ma ong'ere kaka SHA, ma bende nyaka sani koro konyo e thiedho tuoche mathoth. Our mission is actually to offer accessible, acceptable and affordable health services. Jolony weche mag thieth wacho ni tuoche ma ok gam kata ma igamo osebedo ka nyoro oganda nikech thoth oganda ok chop e utego mag thieth e sama owinjore ka koro gisiro chenro ne matero thieth machiegni kod oganda. Here there is it's like a supermarket, a wide range of services under one roof. Oganda man ochopo chenro ni mar thieth ma itimo nono mane obage dispensary moruba dip e sub-county ma Suna West wach ni thothgi bedo kod pek e chopo e utego mag thieth nikech gidak mabor kod osiptende kaachiel kod midhieche mamoko. Kwanyal dhi nikech nitie seche moko minyalo yudo ka idwa ni mondo idhi e osiptal ionge kod pesa mar apiko, kidwa dhi e level 4 chuni ni nyaka ikaw apiko midhigo. Apiko ni idhido ni ongego. Inyalo chako wuoth mirem gi e kore. Ni pesa ndio inatufanya tunakaa nyumbani kwa sababu ya pesa kukuja kutafuta matibabu, lakini tumepata serikali imetoa matibabu ya bure. George Juma, Ramogi TV, Migori. Jopuonje mag interns e skunde mag junior school e kaunti ma Kisumu obogo weyo dok puonjo ka oyaw skunde higa manyien poni piny owacho kochopo singo mandiko jopuonje mag JSS e yo mongirore. Jopuonjgo wacho ni pok onyisgi ka chenro biro bedo higa manyien e samoraka mane omigi kod piny owacho chiegni rumo. Giwacho ni ogikore madhi nyime kod puonjo ka piny owacho chulo gi mano sara mara mosinga 17 dwe ka dwe. Serikali owinjo ywak jopuonj 20,000 science teachers. Mono mi ondikgi gibed benefits. Ber ma ji yudo kuom ndiko permanently. Giyude yore mag thieth mowinj ma jopuonje mondiki yudo. Giyude yore moko mag allowances. Confirm interns. By confirming wawacho ni 17,000 ken pesa. Migiuru pesa mowinjore gi gima gitimo. Jopuonje gipuonjo nyaka 40 lessons, 10 science. Gipuonjo science kata mana laboratories gokumiyogi. Gida puonjo nade? Gipuonjo nyaka English. Japuonj science to puonjo English nade? Weuru milo rugi jopuonje. Japuonje ng'ama riek, japuonje ng'ama somo, japuonje ng'ama loso life society mar nyathi, mar dhano ma sani wantiere ni. Untiere kanyo nikech jopuonje. Miuru jopuonje haki gi. Sani pod wakwayo gi muolo mondo kaber to mondo gindikwa wan be wachame pesa ma ji chamo no endo 17,000 oromowa. Riwruok ma jopuonj NAT dwani mondo duolo mochung'ne ndiko jopuonje tich mano TSC ochiw ler e wi okumba mar thieth mar SHA kaka yor golo luoro ma jopuonj nigo e wi okumbano. Kolose wi wachno jagoro maduong' mar SHA, jagoro maduong' mar riwruogno Collins Oyum okone TSC mondo chwal ler e skunde duto mondo jopuonj oyang ber mar okumba mar SHA madhi kelo negi pogruok kod okumba magisebedo ka gitiyo godo e kinde mokalo. Magitimore e kinde matelo mar SHA kokalo kuom Masi Mwangangi to ramo ni okumbano ni kod ber mathoth ne jopuonj kendo kik gibed kod luoro moro amora. Misiko. 10 minutes. Go ahead. Welcome. She is the group sustainability. It is in the lips of everybody that teachers have gone to SHA.
What we've not understood from where we sit is that there's a comprehensive medical cover that we have been moved to, now being managed by the Social Health Association. It is not that we've lost the comprehensive medical cover. Our medical cover has been pushed to the public officers' medical scheme fund. It is a comprehensive fund. We looked at matters minutes against what is said to be improved in the POMSF. And we shall have our leaders in the union and Teacher Service Commission please circulate what we took us through to all schools in this republic so that heads can get to understand what is in POMSF for the understanding. In SHA, we have a comprehensive digital health system. Our pre-authorization times, na nataka mumark hii, so that when it doesn't happen, you call me, you call my team. SHA's pre-authorization time is 4.5 minutes. Number 2, our providers. We have a network of close to 10,541 providers that are currently transacting with SHA. Part of that network will be available to you fivefold. Kadhi kaunti ma Kisumu ni doho ma yalo buch mibadhi bo ma Kisumu oyudo apisa maduol mochung'ne choko osuru gi ketho mar kawo asoya. Evan Sagumba Oriato matiyo kaka jaloso gi customers e duol mar Kenya Revenue Authority ne odonje gi ketho mar kwayo asoya mar Ghana 500 e dwe mar 12 higa mar 2021. Kabange e dwe mar 1 higa mar 2022 ne ochak okawo Ghana 250 kowuok kuom Teresia Kinyi Wasonga duto mabiro shillings Ghana 750 mondo ne okonye rocho chenro mar osuru mar skul mar Jane Adeny Memorial. Doho oyango ni Oriato ne okawo asoya go mondo mine okonye rocho nonro mag duol mochung'ne choko osuru kaluwore gi gope mane bandho skundno. Kata kamano Oriato ne otamore yie kethogo duto. Kama jang'ad buche Benson Ireri ne oweye thuolo gi rambun mar shillings Ghana 500. Burano ibiro winj kendo tarik 25 dwe mar 11 higani. Of 2025, Evans Agumba Oriato. Of 2025, Evans Agumba Oriato. Of 2025, Evans. Kawadhi nyime en ni duond bura mar ODM okoro puodho welo mar Laktar Oburu Oginga kaka ogaye mar duond bura mar ODM e romo manotimore kaunti ma Mombasa ka bende jolup ODM kata jolup jokom mar ODM bende opuodhi kamotingo kanyo kamotingo kanyo Simbarati, otingo Nasir, otingo Osotsi, kaka gavana ma Homa Bay Gladys Wanga bende opuodhi kaka jakom mar duond burano e pacho ka mangima. Nyakoramogi ote makanyo en ni koro Laktar Oburu Oginga opuodhi kaka ogaye mar ODM kabende welo mamoko kara puoth mamoko bende timne jolup mag jakom mar ODM jalup ogaye mar duond bura mar ODM. Ka kamano nyakoramogi odone mondo mi wakao yweyo chenro en maroimore kata kamano kikiringi dhi mabor pod wantiere koda weche mamoko mawaikoni.
This festive season, begin a story. Qatar invites you to experience a different kind of magic, where every moment feels new, every sunset feels personal, and every traveler is welcomed with warmth. Discover Doha with our festive Qatar getaway from the 23rd to the 28th of December from just $1,385 per person sharing. Explore the dunes and the inland sea on a thrilling desert drive with a barbecue dinner under the stars and wander through the charm of Souk Waqif, where tradition meets the modern pulse of Doha. View travel, moments that matter, memories that last. Dhako muol kadonjo, matiende ni, bedo ni ng'ato ling e kinde ma owendo, ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko. Are you a Kenya government civil servant na uko na emergency? Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi has never been easier. Simply register, apply, approve, and get your cash in minutes. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency and pay from your next pay slip. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Massive savings every week with Citizen Duca and Quickmart. Simply dial *487*5#. Shop, pay, and pick up your product at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duca, the home of discounts. Citizen Duca, the home of discounts. E dwe mar Novemba, roho mar lokruok nika. Riwri kod ambassadors kod rowere mag kanisa mar Seventh Day Adventist. Kaka giwuok ka gitiyo, gipako, kendo tayo ka giwuotho gi chir, e yie kendo kitayo gi wach Nyasaye. Kinde mona kawi ngimawa kapod wa joma tindo to atine Jehova Nyasaye nyaka chung'ie kodwa. Kiki jwang chenro makende mar rowere e dwe mar Novemba ni ma opong' gi lamo, weche mabeyo kod neno. Ni ng'ato kapod rawera tini Nyasaye, kapod ngima tine. Injili ngima, ngeso ka ngeso, sari okinyi, mana e Ramogi TV. Ng'wono mar Nyasaye kihero wende ni bonyesa *860*419# to parni ya Ramogi TV ene od jower duto te. Machini Kenya kwa magapo kwa donjo emesa mar tuke ni parni romo mar ODM kara maringo igni prario mag duon bucho ODM pacho kam timo odiochieng' makiny e alap mamangina mano Mombasa kaikruok oseket kare adwani mondo miya parni ni Laktar Oburu Oginga koro owal kaka ogai maduon bura makamano. Mamoko babende opuodhi kombegi en gavana ma Mombasa Ahmed Nasir, Simbarati kod Osoti magogin jolup ogai mag ODM
Gavana ma Homa Bay bende koro owal kaka jakom ma bende kom mayande obetie mano jakom ma duond bura mar ODM e pacho ka. Jolup jakom gin Laktar Ariko Namoit kaachiel koda Laktar Otiende Amolo. Jotelo mamoko bende owal gin Kisumu Women Rep kata Kisumu Women Rep mano Ruth Odinga kaachiel koda Rosa Buyu. Ruth Odinga koro oyier kaka jalup jagoro mar duond burano ka bende koro Rosa Buyu en jagoro mar political affairs kata weche mag siasa e duond bura mar ODM. Romo timore kiny e alap mangina mano e boma ma Mombasa, county no bende ma Mombasa. Kao kamano e pau tuke e riwruok matayo tuke mag ng'wech e pacho ka Athletics Kenya nodhi nyime gi romo mar loko katiba mare. Romo mano kelo kanyakla jokanye sekta mar ng'wech e pacho kae. Romo makamano no bagi boma Nairobi ka jong'wech kod kocha mag ng'wech nogolo pachgi wi gigo magidwaro ni mondo loki katiba masani. Winjruok no bedo ni pach jong'wech nyaka bi nywaki okenge duto mikao motudore gi ng'wech. En romo mabiro bedo katimore kinde ka kinde kaka yo mar neno ni jong'wech ni e thuolo sama gin e tich. I can say that a very good one was setting up a communication desk at the Federation, which will help in the seamless transmission of information from all angles, from the officials and even from event organizers, and even something that is going to help the athletes to be well informed about events that are going on at the Federation. Yes, of course. As Nairobi, we have tabled our contribution as a Nairobi region. And we have mentioned issues that we needed to be improved. Yes, I know Nairobi is a region as well as we are both a region and as a county. And we have really tabled our resolution. We hope that will be captured in the document. Jakom mar opich agoko e pacho kae mano Kenya Rugby Union Harriet Okach kod jatend migawo mar tuke Salim Mvurya okwajo Kenya mondo owuog oko kar rombgi mar pako tim mar Kenya mar mine ngeso gi Jumapil mabiro ni e tuke mag laro osimbo mar Afrika mabiro timore alap ma RFUA. Ka gilose twage jofwamb weche kawuono, jotelo go wacho ni bedo ni tuke go idhi go e pacho kae, Kenya nigi thuolo maber moloyo mar kawo kombeno. Malayo pinje 12 oseyango yuoro e tuke go. Team no sir kod Safaricom M-Pesa kod Kenya Breweries. Thank you for joining us today. Mine is just to welcome all the Kenyans who are able to come to RFUA grounds 15th and 16th of November to come and cheer the Lionesses as they keep the Rugby Africa Cup at home. That's it. Thank you. Thank you very much. And therefore, on behalf of the government of Kenya, I want to say that we are supporting this team. We are supporting to ensure that they not only realize their potential, we are supporting them. All Kenyans should therefore come in their large numbers, because when the Lioness team is playing, they represent the 55 million of us. And therefore, those 2 days will be very, very great. Team mar Kenya mar joma nigi both mar winjo wach Deaflympics osingo madhi timo maber tuke mag Deaflympics machakore Tokyo Jumamos. Jagoro mongirore migawo mar tuke Elijah Mwangi osingo sirikal dhi chiwo shillings milion 5 ne rekod ma jo Kenya oketo kama na achiel kuom yore mag miyo jotugo go mijingo. Jatugo ka jatugo madhi yudo goldi idhi mi shillings milion 3 ka joloch mag silver dhi yudo milion 2 to bronze milion 1. Team mar Kenya nigi jotugo kod apisas mechiel gi 80 madhi tuke go. E tuke mag Deaflympics mokalo mano timre Brazil, Team Kenya noyudo midila 24 koriw. Any board member that you bring, as per His Excellency the President William Ruto, Directive 3
will be up for grabs. And for the silver, 2 million will be ready for grab, and equally for bronze, 1 million. 5 million will be awaiting for any record that will be broken. I'd like to say thank you so much to the Principal Secretary and the entire government fraternity for supporting us 100%. And we do hope that when we fly to Tokyo, Japan, we will be ready and we will be committed as a team. And also the PS who has promised us the cash awards. If we go to Tokyo, if we get the various medals and we are going to make Kenya proud, we are going to work tirelessly to ensure that also we break the records, like we had the 800-meter record and several records. Tuke mag Euro 2028 osidhi ayanga ka ibiro bagi e bombe ochiko e pinje mag England, Scotland, Wales kod Ireland. Ingereza